kakoro yo wuothi adieri party dhi tegno kwa wuothi adieri ing'ene adwa difa gi gima wacho ni kaka ne ji obiro chak kata ka koro pesa no gol to koro lal to ni mano koro sawa. This is a democratic party. to koselalo lal lal nade. Let me ask you, wapenji ere gima dhi miyo ji bedo gadieri whatever adingina dhi chung bunge mauridi 2027 akia kata ojumbe chunyi ne chiemo no gomb gimoro to kalufu miya emi wacho na ni koselal to lal kare certificate Gone certificate ni golo gani kare certificate ibro korida wajo chama we uraweya oselal bai dwoko ibro miya ni wawe certificate oselal the party must come out and clear issue pesa no go ladi no miyenga because at least buses moko to naneno kutinguchi kude mapasa samoro ka kuponi no wuo kano lware lweti jomoko to kare tiyo ingine let me tell you kama yege moshimiro ka golo ni 100,000 titiyo ga par to risalta yodo okalo right but koro gimarachi gima ni oboda on integrity marwa one for supporters wa gi voters wa okwamo ne ok nyal chopo to there is an allegation ni 100,000 ogol so the party must come out clearly mawaj mag gol wa that allegation kuomwa ni pesa ne and but I also wonder Professor Jenda being who he is and a senior counsel ne nyalo bira ka mawaj ni pesa ogol to kogol to ja chama ingene kanyo bende okogol nade to kata Kizito wacho ni pesa no. That's why I'm saying that's why I join ni okapar no nyalo biro kama wache ni pesa ne okogol like gima koro nyiso wana diri kale no gole there is evidence ni jomoko no yudo that 100,000 jomoko no kotimore nade no koyudo magi nyaka wa strengthen ma obed eye open one going forward kaka chama and you know chama is for all of us and we want to thank the leadership for what they are trying to do to bring the chama we cannot bring the chama koni to lwedo machielo bende chako ngade koni so we must change. And number 2 Trevor oganda wa o believe ni wanyalo dhi gi vieko marwa mwadhi wuoyogo goganda mamoko and vieko wano en chama ko chako lel kawuono kata jomwa dwa dhi wuoyo gogo onge kamwa biro yude space mawuok kod ikono wani no dupo dotimore nade ko kunyal bedo jadieri 100,000 gi 500 ere ka kudwa bedo jadieri e wuoyo kodwa so wachak gi odwa and adwa kwayo party leader wa Dr. Buludinga very sober mzee going forward biro chuno ni wayar gini from keto chama together to keto ganda wa together e joma waonge go gi joma wan mondo wa strengthen gini makataka Kizito ni e chama moro to nitie gima riwo kode kendo kode ne wan oganda we must be brought together so this strengthen chama wa mamiyo nikech ingene Trevor jibiro luor nitie joma dongo kata counties mwae ma osechako wacho ni to michung koda ni idhi yudo certificate kanye ka wach mag pesa gidwa tungo wiji gini biro extend maji luor nwa chama ma wach ni kupo ni ngane ema chungi gini ema dhi chungo an kata chama no koro katimre nade okachungo nikech kata matin mano gol ne okachungo so nyaka wa change the trajectory kakwa the handle issues wa mag chama. Okay, Kizito sakoro ma wangwa lakini adawinja ne run kaka jodito mag chama ngoma koro dhi timore mondo